Gajwang' kendo bora nigi chal nade. Wadhi kaunti ma Siaya kama kamati manono tij omenda e kaunti ma Siaya kata Public Accounts Committee nodonjo odiochienge mar 2 manono tij omenda mar omenda ma 222 223 kaluwore kod lipot ma janono tij omenda mar piny owacho kata Auditor General. Migawo mar omenda e kaunti no Benedict Omolo pod noyudore tago maliet ka oyango kuma omenda ma milion 15.9 nodhiye. Kata lero tije manotimo bang' lipot manowuok kuom janono tij omenda yango ni omenda makwane lach kamano chal mogwenyore lipot kendo ok ginyal yango kaka notiyo. Kane duoko penjo makamano jatelo nowacho ni chenro margi mayudo ler ewi lipot makamano kowuok kuom Auditor General pok onyuolo lemo nimar pok giyudo duoko kowuok kuomgi, gino manomiyo kamatino oseye kuom yuolo e tich. For members, it is on. Are you doubting whether the 15 million there was an issue with the 15 million in the system? No. You see, the issue is that they need to provide the facts. So now we need to get the facts. So even when we write to, if we send her, they will then give us the facts, and then we will look at the transaction. Because that's, once you get the transaction detail, then you can be able to answer. Do you know what the 15 million can do in Siaya? Do you know? Yes, I do. 15 million can feed the ECD children in my ward for 3 years. It's important that we decide on the destiny of this county, because there is lack of seriousness. There is a deliberate crafting of a motion of impeachment on you on the basis of failure or gross misconduct. Actually, I can tell you, if you go the way you are going as a good friend of mine,